wan gi nyalo, wan gi wiye, professors nitie ka, engineers nitie ka, wan gi teko. We, the people, donge? Erokamano jaduong'. Hul nyingi komondi, to imako lemo mane? An Jacob Otieno Akach, an entity mar Kisumu Opinion Shapers. An awacho kama. Jaduong', okwaya ni kinyalo chung' malo matin, mondo kamera omenyi. Ingene wagombo ni piny oneu kaka jo Kisumo. Nitiere visa moro ma samoro ni kwaya ot. Ni adhi Ramogi FM gi Ramogi TV to koko neni tibiro penji mang'eny. An Jacob Otieno Akach. Yes. An entity mar Opinion Shapers Kisumu. An mai kaka nene. Raila Amolo Odinga nena political philosopher. To nong'eyo thone. Mong'eyo piny. Ka piny osechande. After almost 25 years. Awach ni 34 years. Kore oregi detention. To ng'iyo piny. To ng'iyo. Ni jo kanyanam. Wadhi kanye. Nengi political premonition. Ni wachim kanye. Mano kizungu kubwa. Kato wacho. Ni reconciliation nitie piny ni. Odhir jachak. Giriwore gi jachak. Awacho kama. Joluo. Raila en ng'ama riek mane pokone kata kama onindeni. Ing'eyo dichuo could be the cause of birth to mondo tingo nyithindo. Raila chal gondeto, chal gi Lwanda Magere, chal gi Joshua Rume, chal gi David Owuor. Raila is one of them. To kotho oken kidi okone joluo dhi ukone. Jachak ne dhawo kode to Raila ne a reconciliator. Owacho ni yandi ni wadhi ukoni. Owacho kare, ana wacho kama kaka nene jo kanyanam. Raila is a spiritual being na kendo neno wa kikwa thagre wasechandore 60 years. Wasechandore 60 years. Kora wacho kama na Raila we wano watim kaka Raila dwaro. To kendo, my father was a social cultural philosopher. No wacho ni juogi man kum Raila. Kotho to dhienam to buro gode kum ng'ato. We yanyo uji. Kata nyathimu neno ni chal nade. Juogi nyalo gode kuome. Raila is a spiritual being. Kuma no keto wa emwabede erukamano. Erukamano jaduong'. Erukamano ahinya. Erukamano ahinya. Aneno ka jomoko lwetgi ilo gidwa ni gipam ne jaduong'. Okracha ahinya. Paro ni unyalo pamo ne jaduong'. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Owadwa inyalo chako gi nyingi gi nondi matin, then ikonywa abiro biro iri madhi. Erokamano ahinya. En gi microphone. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. An iluonga gi nyinga ni Vitalis Ojwang' Ndege. Penjo ne en penjo moriere ni waparo ni koro wachim kanyo. En gima nyaka wayie ni en lit ni ogayo wanyocho osewewa. To kendo nyaka wayiere ni ngima to nyaka dhi mbele.